Machigni kendo kamoro ma intiere ma en duonda luo chenro biro ni wuok tich sama chalo kama indi kama bende watu kendo wago mbaka gi joma mang'eny ahinya man gi lony mopogore opogore ma bende konyo oganda luo bende e yore ma bende opogore opogore. Kaka ing'eyo ni kaendi wasebet gi ji mang'eny ahinya, jolony, jogo eko mantie gi huma, jogo eko ma bende osetimo ne oganda gik malich, jogo ma pod medo timo ne oganda gik malich. Weche gi te wawacho mana ka wapuotho kaendi bende ema wawache wach, wapime wach te penjo bende te wapenjre mana kaka jokanyanam nikech maendi e duond jaluo kama jaluo gole e duonde. Machiegni an nyinga en Okelo, antie kaendi gi wendo ma ok wendo ahinya, to kata kamano osegwaro kapok ochako biro kendo e wang' jowi kaendi, omiyo abro miye thuolo ma mondo mi onyiswa nyinge. Ting'eni jaluo janyadhi nyaka opakre, samoro en oke kamoro, ok wang'e ni en oke kure, mano be onyalo nyisowa. Jiero pakre gi kane mag gi machiegni ahinya. Erokamano jaduong' Okelo. Karawe nyinga iluongo ni Opundo Fredrick, to an iluongo ni Awisa Rao Simba. Le ma kodonjo e bungu to winjo ka le matindo ywak te thuon luo. An Awisa Rao jabelo maduong' kabisa. Ta kuom ndalo mang'eny kabisa nya bedo malal e weche mag tich koni gi koni, nya nitie piny mar Tanzania, Dar es Salaam. Sani to koro aseduogo. Oganda mang'eyo osepenjo to Arao ilal kanye, Arao lal kanye. Arao oseduogo. Ini jabelo. An ajabelo osiepna. To muma wacho ni jabelo en ng'ano endo ma ng'enyne ketho, ok losi. Oganda bedo ng'e kaka ng'ama jabelo en ng'ano endo ma en kidhire tidhine menete ma mondo mi okingni ng'ato, idhire ma mondo mi ochuoni ng'ato gi nawi mondo mi ng'ato otho. Onge jabelo mocho en jabelo timo gima ber. In bilo ni en ang'o hihi? Ang'o bilo en ang'o? Erokamano jaduong' Okelo. Wan kaka jathieth, wach mar thieth ne asebedo ka nyiso ja oganda luo ni gina chao ka ja klas 3. Ne aluwo mana mar kwere ne timo, ok ni adonja, gino luwa thuru remo. Koro wach mar thieth matimo ni, athiedho oganda man gi problem. Kata kopo ni ng'ato kwalo giri moro, kata kopo ni ng'ato dhi nigo moro marach. Mano thieth kose mano koro en mano iluongo ni thieth? Mano koro adonjo e wach mar thieth. Dhe ni nyime. To kopo ni ng'ato timo ni gimoro marach, to bende anyalo loso dendi mondo ng'ato kik tim ang'owa, kik imi marach. Koro kopore ne gik moko ma bende ooni gik moko e dendi, mano bende atimo ang'owa, mano bende alosoni. Kopo ni weche moko mag tich samoro igo jua kali to weche ok mokni maber kamoro, mano bende Arao timo ang'owa, mano bende Arao loso. Samoro oor kuomi gik moko maricho machando dendi otieno ok inindi, mano bende Arao timo. To koro in mano koro ijathieth kose ijabelo? Ang'o mitimo? Nikech kapo ni ng'ato dende chando, gimeno timne en thiedhe. To jabelo en ng'ama kidhire, to ne adwani mondo gima kama atim, adwani mondo ilona ma. Ka koro adok chien, an owuon Awisa Rao ariwo gigo duto te. Aloso ng'ama oketh marach, kata kopo ni okwal giri, but gima ok atim ni an ok aneg ng'ato. An tich na ne kopo ni ooni gik maricho dendi mondo miyo ng'ato samoro ne dwani otimni gimoro marach samoro e dalani, samoro kata kari mar tich, to an koro ageng'oni gicha mondo kik tim ang'owa, kik timi. But an ajathieth, an ok aneg ji. An bilo mara en ok oneg ng'ato. An gima duong' ni samoro kapo ni ng'ato chandi e puothi moro, to ng'ane madaroni e puothino, to ok atimne marach. Chon ahinya ka isomo sigana mang'eny, ji ne dhi ka jobilo mondo miyo ji odhi e lweny mondo mak pinje kata mak lowo. Ma lwenye mang'eny ilo gi bilo, bende ng'ane kech molo bende ng'ane. Koro mae gimitimo kose mari opogore? Gima chal kamane mitimo kose mari opogore? Erokamano jaduong' Okelo. Ok apogora gi gima ne kwere watimo. Emomiyo chien kacha nawacho ni an aluwo gik mane, yani gigi biro ne lek. Aleko gik mane kwere na ne timo ang'owa, ne timo. Koro an atimo mana macha mane gitimo cha. Ma kata kapo ni pok idhi e lweny, kata kapo ni pok idhi e opira, kata kapo ni pok idhi e tich moro ma midwa apply tich moro mikawe ji, to ikuongo imanyo joma chalo kaka Arao gini, to wuotho mbele, to ng'in to mbele kama idhiye no chal nade. To ka ichopo kacha, to nyaka kawi namba 1. Koro ka dhi e interview to donga somo, kasomo weche mag fwambo, donga kaka sani koro an jafwambo, donga somo. Donga ng'eyo weche mag fwambo. Abiro e jabelo nang'o? Erokamano jaduong' Okelo. E ngima mar pinyni,
wan kaka wan dakteche nomiwa rieko matut kabisa mar tiyo mar ng'iyo mbele ng'ato to ng'ani samoro in nyathi mariek kabisa isomo maber mitieko kiwango ma miwacho in gi barupe maber moko pone dhigo kacha to itimo ang'owa to ang' ne kawi akawa to kacha bende ma ji ibiro ka nitie ng'ama nodhi kacha ka olosore in kata barupe ni gibeyo to in idong' adong'a to jomoko katimo ang'owa emomiyo chien kacha kane ji dwa dhi e lweny to nikwongo imanyo joma chalo kaka Raogini iwinja mane chalo kaka Raogini to wadhi e lweny to watimo nang'o emomiyo kata mana jodongo luo mang'eny kabisa luowa thothgi ne kawo lope nikech thuru bilo iwinja kuonde mwadakie kaluwa kocha inone ka nodare ji kama ka nodare ji kama mando kata kisomo kata sigana mar jodongo kane biro piny ni mako gi bilo to gino pod en nyaka kawuono ma ng'ama ok dwa luwo kitwa gi timbewa mano ng'ama kare okethore danga wach kama arao Yesu oromo Yesu nosebiro motieko gigi te wacho ni notieko gi msalaba kana wacho ni gimoro amora orumo jobilo kaun nyaka tieki gimoro amora ma ji timo kaka kitwa gi timbewa wae walem kawarie wach mar Kristo wach no yiego wuon jadongo kelo wach mar Nyasaye tok da wuoye Nyasaye duong' kini Nyasaye anahero Nyasaye kabisa to ineno kata mana kwa dok e Biblia kano nyuol Yesu wuon ang'o meno kungo pandi Yesu ne nitie wenge moko maricho iwinja madine wanyalo gawo nyaka Yesu Kristo madine nyathi konyuole to dinoko bedo jawarwa emeno kungo pandi ang'owa opande mno kungo pandi mondo wenge moko maricho kaka timo ang'owa kekinene Yesu oromo ndio lakini kokitiyo matek ni lamo mondo mi in tich mana tich mar lemo to kidwa tiyo matek onge giminyalo yudo romre gi nono nyaka iti matek sadaka be nyaka itim ang'owa nyaka igol nikech sadaka kokigolo ni tich ni mana tich dhi e kanisa tilema to sadaka kokigol kare kanisa de ger ang'o to kata mana kuma rawo koro in sadaka mari en ang'o nikech indo kin kanisa erokamano ahinya wan watiyo gi malaika mane Nyasaye otimo ang'o ma Nyasaye olo kuomwa jobilo gi Nyasaye mamiyo nyalo Nyasaye manga dwa rieko nikech yien mwatiyo godo giduto te Nyasaye nong'eyo maber ni dhano ma pinyni biro bedo matuo emomiyo nochweyo joma chalo kaka Raogini jong'ad rieko to nodhi ochweyo yien mineno wabete tipo yath moro amora nigi ang'owa nigi tich motiyo koro kopore ni ng'ato bedo matuo to yath ma Nyasaye nochwero cha to wan kaka Raogini nong'adonwa rieko ni arawo kopore ng'ani tuo to dhi ka yath machalo kama itim ang'owa ikony godo ng'ani koro e thieth ka bende nitie jomoko ma koro jochiende omako en karo kawo yath jothiedho ng'ano maber to kawo yath to koro chako nego gono mana ji gine jomoko mane wacho ni keregi otimo ang'owa keregi samoko keregi obam giketho miechgi mara koro gidonjo e weche mag nego ji awacho ni jathieth maber en ng'ama thiedho ji maber to en ng'ama ok neg ji jathieth maber en ng'ama thiedho ji maber kendo ok neg oganda mane kaka Rao Simba wache pod mako dhoga katemo ng'eyo ni to jabilo bende ong'eyo nyaka Yesu Kristo jabilo bende wacho ni piny ni mako kamano to koro sani ende wacho ni kanitie gima thagi in gima thagi ma idwa ni mondo ilosi gin kaka ang'o manyalo loso ne ng'ato ka thage nikech gimoko mathago ji to ng'eny e ngima ma wantiere ni to jabilo kanoluongo nyinge mnachaka nokendo ne en wach ma ok ni kare tindo chini ithietho gi yiend bungu koro jathieth mar yiend bungu kose jabilo anariwo gi bilo ni igoga gi gagi ni nyisi gimoro kose idhi adhi tichwako yadh agulu e puodho tibiro tichwako timiyo ng'ato madho kata irego ne to nang'o kose nang'o kose gigi nywando te bas kami wacho ni wacho maber thothna an atiyo gi yien mag juogi nikech adhi aleke to kase leke to tatimo ang'owa to adhi awang'e tathiedho godo ng'at mar ang'owa ng'at mane nigi problem cha mar ariyo tich matimo kapok ng'ato biro kuoma an acheko ng'ato acheko to ng'ani en gi sida mane kae tatimo ni ang'owa
An gage abayo to gage ema puonjina ni to ng'ani ang' machame. Mano consultation. Yes, mano kura abayo tang'iyo to ang'iyo to ang' matimo ng'ani. Oh, mane ka koro mano ni otimo. Yes, mano makor ka kora. Ikiro gage. Gage go daki biro go mondo wane. Genyo jiji ma winjo nja gage pokone kata gage gi wan. Inyalo biro kodgi next time mondo wane ni mae gagi. Gimino ni mae gagi kaka iluonge gi dholuo. Ber mondo chieng' biye kodgi go mondo ji one. Nitie joma kira adieri joma ng'eny pok oneno gagi. Yes, mane wacho kare jaduong' okelo. To anyalo kelo gi ting'e kaluwore gi wach mar juogi sie. Nitiere gik moko ma koro ok nyal gole e amalanga. Nikech juogi bende nigi mise mekgi. Gibende gi chiki. Kopo ni ok ginyal ni akela koro e gala moro ni koro ichalo koro ng'ama koro odhi omoyo gi chieng'. Iwinja. To kare mocho ni thiedhe ni endi en gimitimo mana ayanga ni. Nitie gik mondo bene pando. Apana, nitie gik moko ma koro mokanyalo wacho yamo. Mokoro gin siri mag tich. Moko tie siri mag tich ma kopo ni awacho yamo to koro lang'o nigi itgi. Ginyalo tuya kopingo motweyo ng'ato. Juogi koro gin e lang'o. Kamano. Tara ok idhi mondo wari amany pasane rea mondo ogoni lamo giri pich mondo koro iwe gigi. Pasane rea en ng'ama osiepna kabisa. Bishop aparo ni inena rao mosi. Amose kabisa gini gokinja. Koro miyo lang'o gin gik makonya fwenyo weche ma opondo kuom ng'ato. To wuon jaduong' okelo mondo mbele ni obed maber kata dala ni kata mana weche ni makare tich. To nyaka ing'in to mbele na ni chal nade. Kato mar ariyo, juogi ohero weche mag chiemo. King'ama dwaro mondo mwandu obed dala ne, nyaka we dho rang'ach nono. Mok ni sike lu alura dho rang'ach sate. Nyaka dala ni nyaka ji kwae pi modho. Tugane wachino kendo maber. Okadho na. Apane okadho ni jowinjo be mang'eny. Na wacho ni ng'at madwaro mwandu maber bang' kiseneno rao simba. To nyaka iwe dho ot mar chiemo nono. Dho ot mar chiemo nono chalo kama nyaka iwe rang'ach nono. Ma ng'ato ka kalo ka to miya konya gi pi amodhi. To ng'ani kose kwa pi to na modho pi ka ng'ane. Ya eruru kamano riyo ne nega. Ng'ano weyo ni ang'owa awi maber e dala no. Nyaka tim ang'owa nyaka gweth donje dala. To kino ka dala meno siko lori alora. Onge gweth madonjo kanyo. Onge gweth. Onge gweth madonjo kanyo. Rao simba puonjo kanyo mondo wabed joma jochiwo iri mondo cham gi ji eka gweth dong' ni e dala mondo puonj maber. Aparo ni ji mang'eny owinjo mano. Jomoko nitie magi ok ndong'. Mano ng'ama juoke okethore. Mano ng'ama kata mana aduki kamoro kendo Bishop Nerea adwa ni mondo otudre kodi mondo lamni. Lang'o gi parni ka giwuok kuom mugwelegi miduogo ichako timo kata tij pastor inyalo timo maber. Ineno wuon an tich mar arao matimo mondo mine iwe ok en tich moro mayot. Nikech ing'e ni ng'ato ka ng'ato nigi mise ne momiye. Mise Pastor Nerea nigi mbi mar yalo muma mar buk. Mar fwenyo iye kacha. To an bende nomiya rieko mar timo ang'owa mar fwenyo ang'owa department machielo. Kaka in isomo lendo. To an ofisa rawa somo ang'owa weche mag thieth. To Nerea osomo weche mag ang'owa weche mag pastor. Ok ne ka Nyasaye nomiyo gik mopogore opogore. Ng'ato gi kamoringe. Ng'ato kamoringe. Koro miyo kata med e dala ni kacha. Ijedo ka nyithindi moro fuwo, moro riek. Koro sama nya jwang'o mofuwo ahinya cha ni macha ma kama nya konya onge. To ma bende nitie kama kopo ni olosi, to en be nitie kama oromogo kabisa. Kendo motimo maber molo kata moro masiko bet namba achiel cha. Mano koro bende mana sulwene ma Nyasaye nomiye. Ma Nyasaye nomiye. Kamano jaduong' kendo. Onge wache wadhi yweyo wan kaendi gi Arao Simba. Arao Simba ni endi owacho ni en jabilo ma ondiek. Kendo othietho malich ahinya. Kamoro in kanyo endo idwaro mondo mikel penjo moro amora. Tayudo mondo mi jok ma jo Kristo bende okele penjo. E wachni. Ni to adieri piny ni mako gi bilo cho. To sani ko tindi mako piny gang'o. To ni piny machon ne ber molo piny masani. Jobilo gen timo maber kose wan wag kik mondo bino matimo. Magi piny mondo bino koro chako penjera achiel kachiel. To onge wach kodhi yweyo ko duogo wan ga Arao Simba kaendi wuod Suba. Winjo kaka owacho weche ne kaka nitiere. An
achiko ita ibende chikiti. Chiegni kendo kakoro eka waromo kodi e chenro ni endi wantie ka endi kod Arao Simba. Arao ni ok en ng'ama wendo ka kata kamano ka poni ka wane kinene to ing'eni koro en ng'ano endo ma jathieth kendo wacho ni en jabilo. Arao wacho ni ok onegi ji ta ng'eni jobilo nego ji kingi ma wacho ni in chieng' no ok podh kodi piny. Ka chieng' podho ni tibe idhi. In be tiyo gi kemba. Erokamano jaduong' Okelo. An kana aseweyo chien kacha mokwongo ni kata koponi yo marao ni mondo Arao obi olosni dala to ng'ano ang' ne wang'e dala ni kanyo kong'eng ma piny oru. Ong'eng ma piny oru lakini ok atim ang'owa ok anege. Ng'ano ng'eng nang'o? Obiro kwalo githeri moro. Ng'ano biro kwalo dhiang' to koro ng'ano mondo mi okaw dhiang' odhiyo. Koro ng'ano wuotho me dala ni ka. An osiko luora dala ni ok odhi nyaka ang' itim ang'owa nyaka ang' ikonye. Koro mano kopone ni ng'ato siko chandi dala ni mago bende imanyalo manyo Arao to Arao loso ni. To ng'ani ang' luora dala kama en ji chiyo na ka en luora dala ka to ok oninde. Ng'ano ok ninde. Ok oninde. Yani dala mana loso ni go dala cha. Mano biro timo kamano nyaka ang' ichiwe yude ka kotimo ang'owa kowuotho dala ni kanyo. Idhi sem gi ng'at masiko chandi e lopi. Iwinja. Ng'ani siko choro ni kiewo sa kasa, ng'ani siko choro ni kiewo sa kasa. Jaduong' Okelo luonga to wadhi kodi e puodho kanyo. Kisiri ma ng'ato ok ong'eyo. Tanyisi ni ka watim kama to ok wandik ng'ano. Ng'ano ok chak pur puodho no. Chunye biro tho gi puodho no malal miro. Haya. Uwinjo kaka weche gi chal. Mae gima sani koro Arao timo achiel kachiel to hala. Jomoko wacho ni nitie jomoko moketo posta kuonde gi un giri wacho ni an kia ng'ano kia daktari kutoka Pemba kia moro kutoka Nigeria in bi keto posta. Jaduong' Okelo kanya dwa pimo ni maber kabisa. E thieth ka wan gi juogi mag thieth. Mako ionge juogi mag thieth to ok inyal loso ne ng'ato biashara. An owuon ok aguro posta be kata wuoth mana Nairobi kata wuoth mana Tanzania kuonde madhiye pok iyudo ka posta mar ogur. An athiedhi to kasethiedhi idhi nyiso ng'at machielo. To mano bende ka thieth mana wacho chien kocha ne dhiga. Iwacho ni aringla Arao e piny mar Suba nitiere wuoyi moro ni Arao to weche ni thiedho maber kabisa. Wero biro konyi. To bende nitiere jothieth moko ma bende kopore ni namba okalo mok yudo to te matek kabisa mondo itim ang'owa imany to ere daktari monyowuoyo e Lolo TV cha. Ere kanyalo yude. Nikech dakteche opogore, sani dakteche owuok mang'eny moguro posta to gima githiedho onge, gidok e biashara. Iwinja Jaduong' Okelo. Wadwa mondo wanyis joluo adieri, nitiere postas odhuro Nairobi. Sani nyoro gichano nyaka josiasa mondo obed ni campaign mondo josiasa ogol ang'owa, ogol posta megi ajuok be dwa timo ang'o, dwa bawo mekgi nikech koro josiasa ko ichanganyikiwa jothieth odhuro. Koro adana penje in ajuoga kose in jabilo. Kaka na wacho chien kocha. An ariwo gigo duto te. Niriwo gi te. An ariwo gigo duto te. Koponi wach moro amora chandi about wach mar biashara. Manya ta los ni biashara chino. Koponi wach moro chandi about wach mar tich ni kis ran koni gi koni. Manya mondo mi atim ang'o? Alos ni. Koponi dhako chandi me dhako siko ringo kinyi godhiambo. Manya Arao. Ginda sika wacho ga pile ni to manye mamnya Arao to ma katima ang'owa duoko ni kweyo ni wiye maber mondo weche mawae weche mag ang'owa weche mag ringo koni gi koni weche mag gik moko maricho nikech jochiende moko lo moko ringo kode koni gi koni. Arao emong'e kweyo wigi. Haya, awinjo weche ka, ubendo winjo kaka winjo gino endo. Magin weche mag Arao Simba, en uwuon emloso. Kendo watemo yango tiend gigi kaka gitiyo. Arao okaneno ka suit mirwako kende en suit mapek. Sudi pek ma
mako mana dhoga nono. Ok jomoko maluongre ni gin jobilo kata jothieth mang'eny iyudo ka samoro ogalagala ng'ato orwakre makiro mogo to buogi abuoga kichopo kata kama utiye to en ng'ama otartar okedo wang'e okiewo giri in ichalo ng'ama dhi ofis. Ineno wuon e wach mar thieth nikech an arawo eme na anyisi ni ok atho posters an thiedho mathiedhi emomiyo itimo ang'owa iom nikech adonjo offices madongo nikech nyocha ka nyana Dar es Salaam aidho ndege ing'eni ndege ok nyal idho gi kuonde molore irwako tung' iwinja offices madonjo gin offices moko matimo ang'owa offices maler koro mi daktari kata mana kodhi e hospital kacha ibedo ka daktari orwakore mang'owa maler kabisa. Daktari moro mathietho nyaka ng'e to ng'acha health mare chal nade. Bedo thiedha. To kod nitiere ng'ato ma en kopo pani osenini ni pap to ono mane ma onge. Geno rumo nikech iyudo ka ng'ani olil tike ma ng'ani dwa goyigo ing'eno medi tuo. Koro ma daktari nyaka bed ng'ama ler nikech kaluwore kuonde mitimo ang'owa mawuothe. Nikech ajuoke mang'eny kata joma timo tije motimo giki king'ero moro kode ni tino ka en ng'ama ojany owere wiye gini oyugno gisiko king'e en picha mar buogo ng'ato. To intaneno ka in sudi ler kendo suti mabende irwako mana gi joma ni malo ahinya ok joma ok suta to itimo tijni. Koro nyiso ni maendi e yo manyien matiyo tijni kose ang' madinyis kata jomoko nikech jomoko nitie makata kidhi ire mana kiwacho no kichak idogi nikech kaka en owuon en tami kata chopo machiegni kode kata kaka diluonge e odi onge. Ing'eni kaka an arawo atudo nyaka joma owuok Amerika nyaka joma owuok Switzerland nyaka joma owuok German. Koro miyo joka nyaka inyisi kido moro maler ing'e to daktari mabiro thiedho en ng'at machal nade. Aidho ndege ka kod kacha ariwo gi ji motimo ang'owa mopogore. Ing'eni ok nyalo tho donjo e ndege ng'at moro moruko aruka kamani inyalo maki. Koro mi adwa nyiso daktechewa machalo garawo mathietho ni kithietho gadieri to mbele ni nyaka bed maler kaka rawo neno kaka rawo lerni nyaka ibed ng'ama ler. Daktari ma bed ni lemo ibed ni thietho bila mane nyaka ibed ng'ama ler. Koro ka tich mari bedo maler. Aro idhi ga kanisa mane? Jaduong' kelo erokamano an ng'ama ja SDA. Jadwen. Ma kanisa mari iluongo nang'o dala? Kanisa ma iluongo ni Ramola SDA Church. Kanyo nitie jakwath mara bende en chief maduong' kabisa iluongo ni Bernard Konani maro bende ing'eni chief jakwath. Chief jakwath maduong' kabisa. Kendo mano ng'ama jatenda ma jakwath mara mwademo go pamoja. Mi bende idhi tidonjo ti olamo ni ta iwuok idhi tijeni. Maber kabisa kendo tithe be nyaka gol. Ji mang'eny matiyo tich mitiyo ni ok dhi kata e kanisa. Yes. Gionge gi yie ging'e ni gin magene gi powers moromo. In idhi e kanisa to pod itiyo tijni nadi? Wuon ka dok chien nyaka ahero wach mar Nyasaye. Ahero wach mar Nyasaye namba 1 nikech koko keto Nyasaye mbele to gimwa nyalo timo onge. Nyasaye matele giduto te nikech gik matiyo giduto te Nyasaye monotimo ang'owa yien gi Nyasaye monochweyogi. Ok ba piny ka ne adhi solo e polo. Abro solo yien mag Nyasaye otimo ang'owa mar Nyasaye okelonwa e pinyni. Koro mi nyaka mi Nyasaye duong' kabisa nikech Nyasaye emomiyowa ngima. Mi bende sama koro idhi kata timo biloni kamoro tilamo Nyasaye. Nyaka lam Nyasaye. Iwinja. Mano kada wuon nyaka lam Nyasaye nikech Nyasaye bende ma kokotele gigi duto te. To atimo ang'o? Ka gimo nyalo timo onge. Ma jabilo ma ogwinya. Jabilo ma dhi e kanisa, jabilo morwako sut mar 30,000. Jabilo ma idho ndeke, jabilo mopogre. Kose gini ok itimara. Jaduong' okelo an ng'ama jathieth. To ok ni dala kende maloso, ok ni biashara kende maloso. Thieth moro amora samoro bed ni miyo moro ma samoro weche mag nyuol chando, mago bende atimo ang'owa, mago bende adil godo. Samoro nying'iewo gachi moro pok iketo gari cha barabara. Gari cha ne ringo to kata mana customer madonje kende onge. Luonga mondo mi ane kaka wagwedho gari no, gari otimo ang'o oting' welo.
ng'ato nitiere jaduong' Okelo ma dende ramo ng'ani mok ne kaka konyo kila ng'ani bi manya rawo mana rawo timang'owa othiedhe ng'ato be nitie maleko lek maricho en osiko mana ni otwe otando osiko moleko gik moko maricho kabisa omanya rawo mondo mi oriembne gik maricho go timang'owa oa kuome e thieth ka wan gi jo nyamrerwa mano be ng'inya kwa pogni wan gi joma uso mana yiende ich kas kore ka wan gi jothieth sie machalo garawo moriwo gigi duto te iwinja an ok an nyamrerwa ma thiedho mana ich kach kende an gigi duto te atimo ang'owa ariwo gi te emana wacho ni koponi dhako ringi timanya rawo dhako ringo ne siko dhi ala gi ng'ato maigo manya rawo to dhako koringo kiwewe dhako koringo samoro chunyo ere jaduong' Okelo ok dwani oweyi imanya rawo tarawo twe koro wiye wilge opango ni odhi to koro kotim ang'o ok odhi iwinja imichi mano nyalore mana nyalo maga setio mang'eny kata mana sani siasa ma sani wadhi e sani ni ka chako kwano ni Nairobi ka ng'ama dhi bedo gavana nyaka MCA kata mana Homa Bay chwa chien piny mwalo kocha siasa to tek Homa Bay kabisa but na kwa joma be mondo gibebeda gi kwe mondo walandi kamora mora mwadhiye to nyoro ni nyocha ne gero Mbadi kabisa ne gidwa mondo gimi gavana to na dwa temo ni Mbadi ose mi minister maduong' kabisa makoma nyocha ntiere ng'ikruok ang'eni jaduong' dhi timo ang'owa dhi loso mabe Mbadi no nyise ni ka ng'abiro ka adhi anyis josoba duto te ni gibed mana gi chuny modhil kama jakom okete ber olemo mwadhi pono olemo maber kik waywaga ahinya to koro kar gavana ka bende wanenie matut ok adwa nyisogi ni ng'ama dhi kawo gavana ato wuon araw na aseng'eye ok adwa koro iro teko kure maneno jomoseyier to koro to in go achiel mabe kuchino bende ibro mana gone ng'at achiel no be samoro rem into koro ineno gigi nadi ero kamano jaduong' Okelo ing'eni nyocha ne kaka nawacho ni nje na anti Tanzania wajoma wuotho koni gi koni wajoma Nyasaye nomiyo kipawa mar fwenyo gik ma samoro pondo ne ng'ato koro miyo Homa Bay to campaign to teke lakini kaka wan joma fwenyo weche wan waseng'eye okay mano kwa be wacho ka mano endo en mari en pachi kaka in ng'ano matimo gigo mano kwa be donje in gi thuolo koro bane abulungi kendo mondo koro wadonj koro kwadoyo gigi matindo tindo achiel ka achiel ke jelose gik mang'eny ahinya mtoki utamre ting'o yegiri koro jogi dwa golo ne kanye ma gik mibiro nyiso next time joma koro ng'eng'a dala ko biro kwalo dhok gi ibiro pimonwa next time mondo mi wang'e makmani koro jogi ber ka ng'eni intiere e thuolo mantie ni endi inyalo nyiso gi jogi eki ni to inyalo yudi nadi namba ni mar simu mondo mi kanitiere ng'ama dwa mondo mi ong'e mang'eny kalore kodi bende nyalo winjo mano en koro en dwach ng'ato to in jabilo ma rwako sut ma 30,000 jabilo ma wuotho koni gi koje jabilo maler jabilo ma dhi e kanisa nyaka kanisa ine gi jakwadhi e kanisa jakwadhi nago moneno ndela penjo mang'eny loko silemo ni wari ano wara emino ka thieth do beno poko wara de kora nego ji lakini ok adwa nego ji ipako ruoth ana pako ruoth gi thiedho ji ma thiedho ji to nikech wara emiyo ka timo ang'o an jathieth mok neg ji an jathieth marwako sut maler do beno nego ji da chalo kama de kora awuoyo mana kenda ka wuotho e barabara to ma jathieth maber tikri gi jogi erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' nodhiambo maber ma uwinjo kaka wagolo twak namba na bano karingo piny ka ne ng'ata man gi problem ara oseduogo sani inyalo manye namba nano to kod ndik bado na mi ikaw kalam mondo iket piny mondo mi kora mi indike to kopo namba ni olalni kaw kata mana otas mo maduong' kabisa kala otas mar chumbi kende ndike namba mar araw nikech obro lalni to yudo araw bende timo ang'o yudo araw bende tek namba ne en 07 08 44 71 39 07 08 44 71 39 e piny kanyo bena noko ringe
Mogik amoso josobo duto te kamoting'o Aseto Nyaboy, kamoting'o Mangwana Sam, osiemena duto te. Sani koro dhano chako mudo bando suba. Abiro dala ne next week, wamudu bando pamoja. Erokamano ne nyikwara Mugajwang'. Arao oseduogo. Erokamano ahinya Arao Simba. Magi ne gin weche mag Arao Simba en owuon. Paro te mogolo kanyo gin mage en owuon. Omiyo mano en gima ber mondo mi ji owinji. Bilo gi juok en ang'o manitiere iye. Ke joluo ne tiyo kode ahinya e kinde machon. Ere kaka sani ndio chal e piny ma kawuono ni. Pani Arao pok wadonjo e weche mang'eny ahinya. Kochako luongi kendo koro bro donjo e weche giki koro kong'iyo gi kugo koda katendgi achiel kachiel. Kata kamano erokamano in jabilo ma anyalo beto bute nikech ile Kongo manigi penjo bende ora. Obro penjo be ora. Yorogo e komag ote ineno kanyo nitie namba kanyo mar WhatsApp ni mbui Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. Mago te gin yore inyalo tudri kode bende achiel kachiel nyaka chako rom kendo maendi chenro mar duond luo. Erokamano masani.